Aput moro mar ji 10 ochuogi moting'o jodolo, jolony kanyakla koda jonya weche kwe e kaunti ma Kisumu mar neno ni giromo kod jochung' e kombe mopogore opogore kanyakla koda jotend arita ka gijiwo weche mag kwe motelo ne yiero. Jadolo Kasuku Kalolo ma otelo ne kwethno wacho ni bang' romo ma kamano gimiyo jochung' thuolo mar keto kokgi e winjruok manyiso ni gibiro keto kwe kata nyaka tok yiero ma biro ni ka duoko osewuok. Apudno ne otimo romo kod gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o okinyi ma kawuono e apisi mare kama bende osingo mar kwayo ombulu kod kwe neno ni onge tungni moro amora mowuok e kinde mag kampen. Gik ma dikelnwa lweny ok wadwar ni mondo obedie Kisumu. Kendo mwaywago kabisa en ni e gikone weche tetete otimre kargi kendo kik gimoro kethre ni ngima ng'ato lal newach ng'at madwaro tende kata ng'at mowito tende. Waket ranyisi maber nikech oganda duto ng'iyowa. Wan jo Kisumu, oganda duto keto wang'gi. Osewach nyaka nene ni kia Kisumu hotspot, kia Kondele, wang'ni wadagi wachno. Gisechiwre kendgi ni mondo gigo kodwa mbaka mondo wan kaka joma nie siasa manie pap madwaro telo wane ni warito katiba mar Kenya to gi herruok ma jo-Kenya onego bedgo ka wan e piny achiel moriwre mabiro tiyo kanyachiel mondo piny Kenya odongi.